Ma ok lal. Right. Gima chende Kenya ka en kuo. Chapter 6 of Constitution musebedo kuwacho ni wakili. Chapter 6, chapter 6, leadership and integrity, integrity and leadership, gima chal kama. Ang'o matimore momiyo gima Dr. Mark Matunga wacho ni ok wanyal chope kaka oganda? Ing'eyo gima timore momiyo pok wabedo gi that political goodwill mar telo mar siasa mondo ojiw omi katiba teko. To kata ni telo manie ok omiyo ojiwo mondo omi katiba oyud teko, institutions, migepe mane oketi mag sirikal monego bed ni luwo ji mondo ohakikisha ni ka ng'adi po ni ng'ato timo gimoro against what the constitution dictates under chapter 6 kata Leadership Integrity Act. Ing'e ni parliamentarians bende nodhi manodhi oketo gicha modhi obedo mayom yom ma koro onge lak motegno mano onego timre nade mano onego mi okech godo mondo mi tijno odhi kaka ne dwarore. Nimar king'iyo migepe kaka madil gi kedo ne mibadhi, anti corruption, EACC, iyudo ka gionge gi power to prosecute. Iyudo ni pod ka gisetim gi nonro to kendo pod file chak dok ne Director of Public Prosecution. Koro iyudo ka migepe gi pok omigi teko mar lak mondo mi gikechi. Koro mae madwarore ni seche moko jo Kenya onego bed ni ma bedo ko responsibility marwa. Nikech nitie gik ma kiweyo e lwet josiasa kende giwegi, tibiro yudo ka ng'ato jasiasa ka jasiasa dwaro mana noongo lwedo gima nitie ma kelo teko kor kor mrengo ma gintiere kata mag protect gi. To weche mag mibadhi en wach malit monego bed ni ka telo moro amora mantie kata ma jo Kenya, gima onego bed ni wakedo go mogik moloyo en wach mibadhi. To kaka dwaked gi wach mibadhi kapok wawe e level mar migepe, onego bed ni wa jopiny wa joma go kura, joma yiero jotelo mwamiyo thuolo madhi donjo e mibadhi ma umo wigi aguch mibadhi ni. Onego bed ni sama saya mwadwa timo yiero mar ng'ato ang'ata kata mana e kor gwenge kata mana mar telo mar piny, onego bed ni waduto jo Kenya ji wuoyo kaka jo Kenya, ok kaka jo dhoudi kata ok kaka jogwenge. Onego bed ni wang'eyo to ng'a jalo momiyo e sirikal ni ng'ani ngimane osebedo kachalo nade, to miluma ma en godo mar so lwete agulu gi tiyo marach gi telo gi gigo mowene lwete. Chal nade? Mil olap dhoge ndong koso olap dhoge chwer. Koro ing'e ni magi kwasedhi wang'eyo ni ng'ato olap dhoge ndong ne mibadhi kata olap dhoge kata muonyo law. Nitie ng'ama olap dhoge ndong, nitie ng'ama olap dhoge chwer, nitie ng'ama muonyo law. Koro monego bed ni wan jowegi kaka jo Kenya kaka jogo kura. Wan ema pod wakwongo wang'iyo ni to jogo duto mwachako miyo telo from ward level kar MCA, obed women rep, obed senator, obed MP, obed governor. Onego bed ni wang'eyo to jogi gin joma kitgi chalo nade. Nimar gik makero kelo kama usuru imede, nikech usuru kata koro ang' wamede maromo nade, to ok obi dhi moti tich monego ti. Ok odhi dhi e ndara, ok odhi dhi e weche mag arita kwe, ok odhi mag ngima. Koro iyudo ka gigi gin gik machak dhi e ndap nodonjo ngowa e lwet jatelo moro. Koro onego bed ni wa kaka jo Kenya wang'e ni to jotelo mwamiyo thuolo madhi e public officer gin joma of what character. Inyisa ni time nani ng'adore to nitiere wach moro kama duong' ahinya ma nyaka wawachi. Kanyo Wach maduong' ni Ok ni sa